Arwakini machiegni nyakora moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro mamedo koloni kit yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakora moge jwang kawuono odamenyo ohala no mano mar chongo onya bedo mar payo, bricks kata mano gigo mag gedo miluongo ni matofari. Ma ohala mabendo osebed kata ka itimo kuom thuolo malach sani kod ja ohala mano mantiere gweng'no Manjeri e kaunti ma Homa Bay manyinge Eric Ongati. Eric Ongati nokoyudo thuolo mar donjo e mbalariany bang' tieko sombe mar sekondar. Tinende nodok motieko sombe mano e college mabende koro noyudo thuolo mar ndiko jok moko makoro sani tiyo e kambi mare. E ohala motimo ni jaode bende ntiere kanyo ka konye kaka manager mano ka gintiere e ohala magitimo. Nyinga Eric Ongati. Koro and kidi nachako katieko skul. Koro nachako ka akunyo kidi dala to dibiri kao matin. Samoro kata ka 200, 300 odhi kamano. Kasto achako tiyo ne ji. Koro ntiere brokers mane kao kidi to tero Kisumu. Koro kidi be kanu atero Kisumu, samoro brokers lal gi pesa. Koro kwa duoko jodala mokao kitegi bedhao. Koro wachako waparo yo machielo ni koro ng'ama dwaro kidi ochulowa to dhigo. Koro kwasebedo gi tudruok koro nwating'o to watero kendwa ne brokers go Kisumu kuro to giuso. Koro samoro ninyalo tero kidi tido kaka ritero kidi to nosechul pesa. Koro ibudha to kawuon site biro to koni an kita nasechul. Koro iduogo maonge pesa. Koro achaka akelo paro ne jowa ni kidigi ikware kuchok negi. Koro kineno gi Kisumu tiparo ni kure ma kidi nitie. Koro wakelo kidi e dhondara. Kidi mano wakelo e dhondara mokwongo. Wakelo ka county government koka chakre. Ema wauso kidi ka pokopa siling 32. Koro kana uso siling 32 to ng'ama na uso ne neno ni kelo kidi ka to keto kato budho ke thoth ji ne ringo to dhi e kware nikech ka gineno bei mar kware gi bei mar kato bei mar kware ne yot. Koro achako manyo sales ne ka. Koro ka customer biro tanyiso ni kucha bei yot nikech ichoko gi achoka kata yudo maricho te choko lakini mosekel kato gin moseyier maber. Koro ji ochako ng'iepe e dhondara ka. Koro ka ji ochako ng'iepe e dhondara ka to ntiere kite mag kuonde mamoko to kitego yom. Koro kidigo yom ne ber ne funde mamoko ka. Koro mondo kik gikaw ma kech chando gi yor pecho kech no gin gilonche yor pagi maber. Koro ne gikaw maka ema dhi kuonde go. Koro achaka sieko gi paro ni koro kidigi wapagi ka chuth. Koro ji noneno ka pagi gi ka chuth koro ne gibeyo. Koro ki compare kidi maka gada gi kite mamoko tido ka bechgi ni malo nikech beyo margi gin quality. Koro mondo ne ayud kaka nyalo timo marketing ne ma Kiptendeng ni kech noa mabor. Nanyisogi ni king'iyo size mar kidi ma black marateng' mawuok Kiptendeng ibiro yudo koduong'. En 7-6 to mawuok kani ibiro yudo ka en 4-5. Koro ka watimo that comparison to wayudo ni wanyalo uso mawuok Kiptendeng. Koro sani kata black mana marateng' no ma Kiptendeng no ema nigi chiro ka molo maro kech maro ni ji oinge otin odore to tin. Koro yude bedo matek. Then kidi ne osekonya nikech mana yudo tenda ema chako dhi e school adhi e college nikech na atieko form 4 kaka nanyalo dhi mbele notamo. Koro katieko class 12 tatero kidi katero kidi to wadwa ntiere matin to kona ni anyalo manyo ni admission to kaka idhi school to koro wanyalo ng'iyane. Koro dhi kamano koro ka uso kidi tachulo mos achulo mos matieko college. Koro kidi osekonya kata mana familia na
kidine mosebedo ka konya gi joga madak godo. Osekonya, jomondiko be ng'eny. Nikech kata koro jopecho, sama koro nochako pecho, ji mang'eny, jomoko Kasepol, jomoko Sori, jomoko Migori, to biro pecho kae, wandikogi, gitiyo. Koro indas mar kidini ondiko ji mang'eny. To koro kidi koro bechgi pogore kaluwore gi rangi. Koro kidi ma rakwar to gi ma yelo to gi marabuor gin wauso gi 45. Wauso gi 45 nang'o? Kaluwore gi gik mwatiyogo gi kaka ochopo ma obed gima koro inyalo tigo. Koro process yore mokawogo te ema miyo pesa ne gik kanyo. To marateng' gi marakwar, marateng' gi marachar, gito bechgi ni malo nikech waomogi kumoro to koka wakelogi ka. To marateng' mawuok ka to beche romre aroma gi bechi makwar gi maratong' gi rabuor. Nikech process kaka ilosogi gi yo magikawo chalre. To gimoro amora kichako to kihere to nyaka okelni yuto. Nikech an nayudo nahero and kidini nikech en gima chako neno kadongo kaka itime nyaka bedo ng'ama ng'ongo. Koro kuonde moyude sida to nitiere, nikech samoro kaka tich nyalo lal, ka seche moko jong'iewo lal, to obudho to mako pesa mang'eny. Koro joma ni garaka ringo ni gini omako pesa kendo nyalo miyo pesa ng'ato lal. To kidi ok mi pesa lal nikech kidi ok kethre. En kata inyalo ger kode ot machak muk kod machak gole do ger kode ot machielo. Koro kaka ng'ama dwaro timo ohala, mokwongo ber kikwongo ibedo kanyo mineno kaka itime. Mineno kaka itime nikech kae wan nyaka gi jomoko mawuonde ni biro ng'iewo, obiro nokoni adwaro kidi fut 10,000. Tadwaro kidi fut 10,000. Koro ikna kidi fut 10,000. Ing'eni nyalo ka nitie pesa ni moro miketo mar emergency, moro miketo ma nyalo konyi ka gimoro owuok. Onyalo wuondi miti gi pesani mohala dhi kwam, kidi go boko biro kawo. Samoro idhi kawo nyaka kite ji, kech koro iolo mondo itimne gigego, itim ohala chochopi moki igori piny. Koro en gima dwaro ni nyaka ibed kwa makini kendo nyaka itimri ng'ama nigi horuok. Ok ibed garaka ni dwaro pesa ni koro kidi nigi pesa. Nyaka ikwong irit mondi. To rito mondi obedo gi tuonruok. Ok ibed ni kiuso matin to pesa go inyalo dhi gi gimopogore mok idwoke ohala. Mano to ohala nyalo podho nikech kopo ni uso kata kidi fut 200 to stock ne nigi kidi fut 10,000 to pes fut 200 ni kokirite maber to idhi chame ma stogi koro dog chien kata 9,800. To ng'eni sama chako dok kamano to ohala dok chien. To koro kaka kidi an sama uso fut 200 no tanyalo dhi nyiewo go kidi kucho to kating' nikech pesa chok nyalo rome ting'o. Adhi ang'iewo go kidi kucho taweyo. Koro chieng' machaka auso matin kata ka uso mang'eny to koro adhi ariwo gi mara chata ating'a kelo. To kata ka jok makunyo na kucho be anyalo kawo pesa tachulogi. To koro gidhi mbele gi kunyo. To chieng' ma auso modonge tadhi akawo godo maka. Ka ng'ato dwaro kidi kuom matan gi contact. Contact na ni e board kacha ma iyudago. To kastembe ga mamoko be wawuoyo godo ka wawuoyo godo mane e lwase WhatsApp. Namba na to en 07 16 846 298 nono 7 1 6 8
4 6 2 9 8. Nyinga Eric Ongati. Kawarango kamachielo, wadarango japuonjre Beryl Ochieng en japuonjre ike mar 4 e mbalarianyno mar Kwea, Mano Catholic University of Eastern Africa. Osebedo kacha ka osomo wechego mag uchumi kod mago mag ohala. Ne ochako ohande mano mar luoko lewni. Nochako kaka mama fua. Jomoko nyaluonge ni miyo kata nyako maluoko ne jok moko mondo mi ochule. Mano notimo kentiere mbalariany. Odiochieng' ma kawuono en kod ohala ma otegno. Kendo kanyo nitie jok moko ma bende konye ka koro sani en gi masin mano makonye wechego mag luoko. Kawuono wawinjane sigande kaka nochako ka entiere ike mar 2 mane mbalarianyno ma Kwea. An Madam CEO Beryl Ochieng, anya Kisumu Nyaera, to anya thi school e mbalariany mar Catholic University, asomo economics. To gisani atimo ohala mar loso portrait gi luoko, wan Bogani Karen. Ohala mar luoko nachako kane sekondia. Hostel manadake nintie nyithindo, nikech nyithi Karen ng'enygi gin nyithi jopesa, nok ginyal luoko lewni. Koro negi manyo mama fua manyalo luoko negi, but ne onge ng'at manyalo timo gino around. Koro naneno ni mano opportunity manyalo kawo mondo alos go pesa matin ayud pocket money. Kamane kaka nachako luoko ne nyithindo. Kachope tadia to naluoko ta save, aluoko ta save mondo anyogo machine ma koro sani aluoko lewni gi machine. To tadia kanyo a develop interest. Aneno ni kar mondo aluok lewni anyalo chako luoko kombe, luoko carpet, luoko mattress gi luoko mtoka. Achako matin ne aonge gi mashinde mag luoko mattress gi carpet. Koro awuoyo gi osiepna moro en gi kar luoko kombe. Ang'ise ni adwa aya mashinde go tachule. Achako aya machine, kora wuotho ka advertise ni aluoko kombe e Karen kae, advertise online. Ma oanda luoko kombe opik. Koro aluoko kombe for 1 year. 29th September we marked 1 year. Koro mo 1 year to pesa mana luoko ichula ta luoko kombe gi asevo. Anyogo machine koro luoko kombe. Masani asenyo mashinde mag luoko kombe. Okaya kendo. Gima sepuonjora inya en wach kungo, financial discipline. Like mondo anyo mashinde gi na sacrifice a lot. Nyakiti matek kendo ingeka kitio maber gi pesa. And I've also learned that Nyasaye konyo ng'ama tiyo matek. Ka nadwaro nyo mashinde ne pesa mana sevo gi pesa mango noremna 100,000. Ka noremna 100,000 to I reached out Adir Bank mondo omia loan. Nok gimia. I reached out ne osiepna moro. Ang'iso osiepna no nenoga nikech biashara ni aketo online, akete status. Tang'ise niya, asekuno pesa marom kama adwa nyiewo machine. Odongna 100,000. To ng'isa ni aseneno gima itimo kendo amor. Yudo nyako ma nie university to yie wuothe e dhoudi ka luoko ne ji tek. Ka 100,000 emodong mondo nyiewo machine adhi miyi.
ng'ano nomiya 100,000. Koro apuonjora ni kitiyo matek ibro yudo solution. To ohala bok yot. Kata nitie challenges moko mase face, but I managed. I have 10 comrades matiyogo. Atiyogi student ng'enygi. But nikech sani koro wayudo corporate. Tij corporate akawo a professional cleaner. Gin ji ariyo. Gin tich mora mora madhi nyaka dhi kodgi nikech gin professional, gin experience. But comrades apargi gin watiyo kodgi on contract. Ka tich nitie taluongogi basa chulogi. My dream, adwa ni abed one of the best cleaning service provider. Adwa bedo a brand. My brand in MCB, Madam Sio Beryl Cleaning Services. Anera, in the next 5 years, adhi bedo kuma ber. And adwa bedo based in Karen. Already asechako tich kaka anyalo yudo duka. Nikech sani pod atime e ot, but ka Nyasaye otelona next year adwa yaw dukana e adi. Anyalo nyiso jomatindo niya kik giyier tich. Kidwa bedo jamwandu to ket degree ni no piny mondo iti tich gi lwedo. Tich ma lilo lwedo nigi pesa moloyo tij office. Kana chako tijani, nyithi school joklaswa moko ne nyiera nikech katieko klas tadhi bet gi mine kuma gi e gate makaren kae kwarito mondo ng'ato luongwa omiwa tij luoko. Ne gineno ni mano tich mapiny. To sani jok mane nyiera a employee moko watiyogo. Kora nyalo encourage youth ni giti matek. To okihitaji pesa maduong' mondo ichak ohala. Kata 3,000 nyalo chako ohala. Elb mimiyi 10,000 inyalo golo 2,000 tichako go kata uso tong' e bath ndara. Gima tino bro kelo change e ngimani. Ohala ni osekonya. Achulo fees kenda. Rent achulo kenda. Upkeep. Jonyuol na nitie. Gin supportive. To nanyiso gini kuma asechope anyalo konyora kenda. Ka leo eko kadhir jonyuolna. To kendo ohala ni osekonya ayudo machines. Nachako kaluoko gi lweta. Through timo ohala ni asenyiewo machine mar luoko. Nachako ka aya mashinde luoko kombe. Sani asenyiewo mashinde na. Challenge maduong' ne en mar pesa. Nikech nyiewo machine matin mar luoko lewni nen 200,000. 200,000 an nyathi school. Yudo pesa no ne tek. To amua ni abro tiyo gi gima an go e lweta. Naneno ni ok anyal afford 200,000 dichiel. Kora chako luoko ne ji. Tasevo matin. Ma nachopo kanyo. Advice na nitie slogan ma abilivega. Another day, same God, jitume, keep trying. Anyalo nyiso youth niya tich matek ema kelo mwandu. To kationge gi pesa capital mar chako business, chaka gi matin no, yo biro yaore. Kitiyo matek ber nyaka bi. Asebede asolni aneno growth matin. Tich na matek masetimoni aseyudo ber. Wan gi Facebook page iluongo ni MCB Laundry and Cleaning Services. Katu nyalo gochona e namba na 07 18 56 78 68. Kendo wan best Bogani, but watiyo kamora mora e Kenya. Kata in Kisumu, in Homa Bay, gochnwa wanyalo biro.
Wakauyo masani Nyakwara Mogejwang kawaduogo wadhi nyime kod mathoth e chenro ni mar ohala gi mwandu kama biro menyo ni ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Okwanyal dhi gi nyako ni nyasi mar baba wani ok nyal temre. Vinod, mok gari. Madam ingeni sarab gi meher. Vinod asewacho ni mondi mok gari piyo. Nunua KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Nyakwara Mogejwang onge ohala mondik ni nyaka bed mar miyo kata mar jalno madichuo. Ma en sigana mar Masi Anyango Onyango. Ne odar kendo donje county ma Homa Bay mana kama nochopo kata koido ohala madhi nyime ne ohala no mano mar tiyo gi yie ka owuok e Homa Bay mochop nyaka e chula ma opogore opogore. Ma ohala mosetimo kata koting'o dhano ji mopogore opogore kachiel koda kamisike mago moting'o nyaka magrech. Nyakwara Mogejwang ohala mabende are ochak nyaka sani osemako motegno kendo pok ong'iyo chien. Masi Anyango Onyango e ja ohalawa mar juma. Nyinga en Masi Anyango Onyango. Nying magerago iluonga ni Masi Jon. Mane ma kibiro ngegu kata nyalo yudago. Koro e ngegu ka an jo ohala. An gi yiedhi to yiedhigo rech bende aware. To kaware yie akende, awaro nyaka meke jomoko be. Yiedhigi na chako kane aneno kana biro ka, kendo na kana biro ka na ayudo ka dawa ni loko. To na gombo ni ka in gi yie kare nyalo yudo mang'eny moloyo kiware meke jomoko. Koro kana abedo gi yie, to bes akwonga kawo meka kapok jomoko kawo. Mano is advantage mana ayudo ni ka in go inyalo kawo kokikawo meke jomoko. Koro yiedhigo osedhi koda maber. Omiya chopo lekna, ne ok adhi skul maber, to omiyo nyathinda nyalo dhi skul. Koro yiedhigo osekonya, kata ohala mwatimo ni osekonya. Gima noywaya mano miya chako dhi timo ohala ni, ing'eni kidhi Rome timo gima jo Rome timo. Kana abiro kana ayudo ka ji go ohala, to na achako kaka jo ohala. To jo ohala ni nodhi koda maber, ma ayudora e ondho yie. Nikech ene gima na ayudo kitimo ka. To pur ne ayudo ne ok aberi ahinya. Koro na bere loko ohala ni, ohan reche ni. Ema noywaya, naneno kaka jomoko time, to loko ngimagi. Koro gi ohala ni naneno ko loko ngima jomoko. Kata an awuon oseloko ngima na nikech osemiya puonjo nyathi modhi kama chielo. Sama na ayudo mana chako go ohala ni, mana advice manyalo miyo kata jok madwa chako ohala, na ng'iewo mana gwenda. Ing'eni gimoro kichako, little you ever it is emi chako godo. Na ng'iewo mana gwenda, ne ok adwaro pesa ma iolo.
nang'iewo mana gwenda to koro ka nadhi e large scale nayudo ni kare inyalo kata olo pesa miondhgo kata yie komiya thuolo machielo biashara ni anyalo time mae biashara maseyiero agombo mana kuma ng'ama mak lweta mondo ayud yidhi mang'eny akaw kata injini achaka keti mokaringa teri omena mokatere rech madongo ang'iew tonde madongo ma sirikal dwaro mana kayudo opportunity moro minyalo mak godo lweta tanyalo yudo gimachielo to mana yieni ema ng'eyo achiedh nade mayude nitie diere ma rech leo sama rech leo capital kendo ilal yie nyalo kethore miyo ok iyud kata gimiloso godo yie ka rech nogo leo nitie diere ma chiro rach gi sama chiro ber especially ka chiro rach wayudo challenges mago challenges mwaromo ga godo wayudo mage pek mwayudo sama chiro rach to gi ka yie kata yamo goyo mokethore mano nitiere mage pek mwaromo godo koro mondo mi chaki ya malo chuno ni nyaka dhi mane ola be kokichulo maber mago te achiedh nade mwaromo go imaki mama madwa chako ohala ni nyaka ibed jaratiro kendo nyaka ibed jaadiera e gimitimo kikawo rech ng'ato kata ka ng'ato migowi itemi dhi uso tikelone pesa ok ibed jamibadhi to kibedo jamibadhi ohala ni ok dwarie mibadhi ok dak idongi an kaka Mercy John Ngegu Beach akwayo awa gavana Gladys Atieno Wanga omaki e bad mine mangegu mondo wabedi kata gi yedhi adek ang'wen mondo wachop leku nikech no wacho ni geno wa koro mondo wambe geno wa ochopi mamu bi e ground ngegu kama waloke mondo ting'wa malo mondo geno wa ochopi. En mor mara ni bedo kodwa nyaka ne wachak chenro makawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Tudri kodwa kendo juma manyien kama biro menyo ni ohala machielo ka wamiriekni kaka inyalo chake kendo tae e yo mowinjore. Nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani. Yawagulu kata account mar kungu kawuono mondo ichop lek magi mag ohala. Obedi yaro ohandi, mwandu ma itiyo godo e bis, masinde kata dwaro mora mora mar ohala. Dhi mana Equity mobile app kata Equity online mondo ichak kungo kawuono.
Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yur thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Star 487 3#, yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto geto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sio raha premium. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora kwa raha familia atiogi raha premium. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference.